Osekelo lokruok e kaka oganda ng'iyo telo mag joma mine e thur ka. Gimoro achiel iwacho ni jatelo gi dho ngere onego bed ng'ama fearless. Ok iluor nikech ka idhi kuonde moko ma kata iwacho gik moko kuomi, ibedo ng'ama ok oluor nikech ibo wach gik mang'eny to kiwinjo gik mang'eny miwacho ka mine e kuomi tibo yudo ka ok ibi dhi. Koro fearlessness nikech kuoma ne ntiere ma kata igolo ng'ama nong'e ni ok onyal wuok e loch notimo. Visionary, mano bende entiere, oneno kuma bor. Jatelo onego bed ni neno okang' mabor ma kata sama ji biro to gineno to giyudo ka mago en gik ma ng'ato nosetimo ma koro bet mayot mondo gik moko otimre. Nikech kirango Mama Phoebe Asiyo, irango ka by the time manowacho ne nitiere conference 1975 mane wacho ni mine onego bed ni donjo kuonde mopogore opogore mag telo. Tiyudo ni by 1979 en osechako timo gigo. Mano nyiso ni and otimo gigo mobet ng'ama nitiere ma ji neno ndalo mang'eny. Kendo gimoro bende, mano koro gi dho ngere iluongo ni trailblazer, oyawo yore to sama oyawo yore ni to ojiwo ji moko mondo bende odonj e yogi mondo giyar yo kanyakla. To kendo gimoro bende ineno ka bende nopuodho ji mondo owuoth gi jok mopogore opogore nikech ok nowuoth kende. So ng'ama ntiere telo bende onego bed ni sama in kanyo, ji adi miketo mondo odonj kuma intiere no. Magi gik mwaneno kuom Mama Phoebe Asiyo. To gik moko be noketo sama ne ntiere ka prisons kae. Mawacho ni ratiro mar dhano mar mine mantiere jela bende onego bed ni ntiere. Koro kata jok manojwang' ma sani koro ineno ni sani ji nyalo dhi ma kata tinde waneno fashion show e prison kae. Mago gik manotimo manowacho ni ratiro mar dhano en maratiro mar ji te. Koro mago emonego bed ni warango ng'ama ntiere telo kata sani. Nikech mago kitimo tibo yudo ka ibo pari nikech niyaro yo, tiyawo yo, tikelo chike, to ok ni in ng'ama oluor mondo oyud gima dhano nyalo yudo. To particularly wan warango ni mine nikech noyaro yo ni mine mang'eny e gin waloso kuma waloseni. Erokamano ahinya. Kirango kit telo masani nitiere pacho kae Easter, ahinya to telo mar joma mine, be ineno ka lek mane Mama Phoebe Asiyo nitiere godo e